Weche ng'eny sae matin. Koro wadago mbaka gi wendo maroma kawuono men Charles Owino men jasiasa nung'eye chon kanyo kaka ne obila machon. Erokamano Owino men jasiasa nung'eye chon kanyo kaka ne obila machon. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi jaduong' Charles. Erokamano Trevor. Weche timore mang'eny kata sani kidonjo studio kat wayudo wach moro ni jogoro mongirore abiriyo owil kuonde mane gitiye. Esther Ngero ogol kama notiye ofis jotend migepe odhi e duol mar Interior National Administration. Lokruok ni biro bang' wach mar Kemsa chande. Ini neno nang'e wach mar lokruok mar jogoro mongirore ni gen gimotime wang' sa koso nonego time kata mana chon gi jatend piny. Aparo ni sirkal yakanyocho oyier machiegni kendo nokawo ndalo mang'eny kapok oyier jogoro mongirore. Nwa jogoro mongirore gin idwaro ni mondo tinende gitimo application ka public service as gitimo interview. Koro en gima kawo ndalo mang'eny. So kapar ni gisebudho kuom ndalo mang'eny nyaka nyocha yiergi. To kuom ndalo ma gisebudhego kata ken dweche 6 oromo sirkal ng'eyo capacity mar ng'ato ka ng'ato mokel. Gima sirkal dwaro maduong' en ni mondo giti maber, mondo gi achieve manifesto margi, mondo ka gi achieve manifesto margi, to ka yiero mabiro kendo chako biro, gibed gi ratiro mar yudo kendo sirkal. Josiasa kose yier to gima gichako giparo en yiero mabiro bang'e. Koro sami iloko jogoro mongirore mane chuny sirkal e chuny ministry. Minister seche mang'eny ino gichalo josiasa. To jagoro mongirore en ng'ama tiyo tich kaka dwarore e kidienje mopogre opogre. Omiyo sirkal ne nyalo neno kuom dweche 6 mosekalo ni ng'ama kamae kwatere kama onyatimo maber moloyo kama entiere ni. To maduong' mogik ing'eyo ni jagoro achiel ne obol piny manyiso ni koro ne nyaka lokruok timre kama nowuok en wach kama owuok eno ne en a bit sensitive. Koro nyaka ne gime sirkal ne ensure ni gitimo lokruok matindo tindo. Omiyo kata kobiro sani ok wanyal wacho no biro chon kata obiro moleo onge chon ka inya kata yieri titieko ndalo 2 tigoli kon wang' ni seche moko no yieri e yo mok kare or kamomino ok inyal tiye maber.